Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano moseyiena mondo chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano moseyiena mondo ayal wach e kinde machal kod ma. Adwa nasom mumbe 2 kende to ang' wanalam kodi Nyasaye. Adwa nasom muma mar Samuel mokwongo 17 matindo 48 to abiro chako somo Samuel kendo mokwongo 15 Samuel mar 2 15 matindo 30 tang' wanalam kodi wuoro muromre kalama. An ka nikech teko mar ng'wono kod loch mar Nyasaye. Yiena kora som kodi muma mar Roho Maler osemiya. Kane Jo-Filistia ochopo machiegni mondo orad gi Daudi, Daudi noringo piyo piyo kochomo jalweny Jo-Filistia mondo orad kode. Nosayo lwete e kirope mogolo kidi. Nodiro kidino gi orujre mogoyogo lela wang' Ja-Filistia. Kidi nopowo lela wang'e mi nogore piny. Amor kod Daudi maka Jesse. Ng'at ma ruoth oyiero. Ji mang'eny paro ni lweny nyalo loyo nikech oja pesa. Mano ok lo lweny. Ji mang'eny paro ni nyalo lo lweny nikech gin gi mitokni. Moko bende paro ni ginyalo lo lweny nikech gisomo ahinya. Apana. Ji mang'eny paro ni ginyalo lo lweny nikech osiepe molworogi. Jomoko bende paro ni nyalo lo lweny kowuok e anyuola ma giwuoke. Oko kamano. Muma wacho e kuma ne ok wasomo ni Daudi ne jakwadh rombe. Adwa ni winj wachni maler. Daudi ne jakwadh rombe. Aparo ni ng'eyo kaka jakwath makwayo chieng' chal. Achiel, Daudi ne jakwath moko dhi sikul, rao isie, ng'ama kiare kumai kumodhi e bokia. En gimo ng'eyo nokwayo rombe, samoro nyanyiero kata gi rombe. Onyagore piny moninde pap ka rombo chikore kale nikech oonge gimo ng'eyo. Jakwath en ng'at marwako lewni be mana moti. En otar pile, onyawuotho kata gi tiend nono nikech en gimotimo okwayo en thim. Onyono chuodho, onyono pi, excuse me, onyono pi, onyono kudho chuoye, weg lobe dhawne, weg puothe be yanye, mano jakwath. To Daudi pache te kata nobedo ni nokwayo, pache noko kamano, pache rem kamano, pache tin kamano, okosomo kamano, lweny be okopuonjore kaka dogo ng'ato onge, kaka doneg ng'ato onge, to wakora be okowinjore go madi konyi nego ng'ato, jominyalo chul pesa bo onge go, nikech noko kwa michule, nokwayo jamb wuono mare. Mane kaka Mumba wacho. Gima nonyalo timo mondo tiek wasigu ne onge. Wach momora ni nyathi maraoi makia ma okosomo ma onge gimong'eyo wiye ni empty ni nono chalo debe onge gimoparo onge entie no dhi kwath kanye kamogike. To wach momora gi Daudi maka Jesse to bedo ni nochalo kamano. Ang'eyo na wuoyo kama nikech ing'eyo ng'at moko somo kaka chal kata megwengu ing'eyo jakwath mondiki bi ing'eyo kaka chal mama gik moko winja ler kendo. To ane ka mondo wachni ni kato bedo no jakwath ma wiyo dong nono wiye ni duk wiyo poko yani rieko onge nikech jakwath. To wan gi wach moro maka ng'ato mako makato bed jakwath makwayo rombe pap makoth goyo to chieng' chamo to yudo wach Nyasaye oting'o odak go orwako apako Nyasaye nyiseche. Muma wacho ni ka Daudi odhi kama ne ji ni e lweny to winjo kaka jalcha yanyo jo Nyasaye mangima apako rabi. Sama no winjo kiyanyo jo Nyasaye mangima to wacho no nyanyo iye otonjo motonji chunye in the bottom of his heart. Chunye ma chunye kuchucho. To wacho ni Jowa
Mangat mayanya jo Nyasaye mangima. Kile ni wach mane chando Daudi no ng'eyo Nyasache mana chiel. Ariyo, ong'eyo gik ma Nyasache no timo. Adek, ng'eyo Nyasaye no nigi teko e kona ka kona. Kona mora mora Nyasaye no nigi teko. Duong kod pak moro dog ne Kristo msalaba Kalvari. To wacho ni ng'ani yanyo jo Nyasaye. Jo Nyasaye. Be ini winjo ka in ng'at Nyasaye adier? Be in ng'at Nyasaye adier? Wan gi ji mopogore opogore. Wan gi jo Nyasaye modhi gi gimomiyo. Wan gi jo Nyasaye ma kama siro makigo to negi. Wan gi jo Nyasaye ma kalwenyo donji kidi kode to yeng'ew ni wajambazi. Mano wach ma selero ni en kata pesa ma dong'iew go mujambazi ne onge. To dong gi Nyasaye kende ka gin gi ruoth ji ariyo. Kidwaro mondo Nyasaye olone lweny, idwaro mondo Nyasaye okedni. Dong gi Nyasaye ji ariyo kama, kionge gi jirani, ionge siepe, ionge jo pesa, ionge gima chielo mpachi neno. Pachi dong gi Nyasaye ka un ji ariyo kama. Kama ariyo. Koni ruoth ma an to ma in, wamakre kama. Nyasaye wan kodi ji ariyo makiwe ata tho. Daudi nong'eyo ni en gi Nyasaye ji ariyo kama. Katu wetene ne yanye moko no jangai, magok chande en gi mung'eyo ni gin gi Nyasaye, only two people. Dave and the Lord. Ochako nyeme leo pondo no wetene nikech ong'eyo jal ma en go. Apenji, be ing'eyo jal ma in go sani? Kama siro maki, be ing'eyo jal ma in go? Wan kod Nyasaye mar Israel, Nyasaye mar nyiseche. Mundike mo mar wuok. Ni nyinge en ruoth Jehova Nyasaye, kendo en Nyasaye mar umbe lwenje. Tieni en Nyasaye makedo lweny mora mosieko iri. Nyasaye biro kedo. Awacho ni adiera. Ka udong gi Nyasaye ji ariyo kama, to lweny mora mosieko, mowuok, mobiro, morodhno, mobedo planned, bedo planned gi dhano, to Nyasaye pieke daf raf. Ing'e gimomiyo Daudi noloyo ja-Filistia? Nikech nodong gi Nyasaye kende, ka onge ng'ama chielo mochung' e nyime. Wechung' e nyime jo milemogo, dong gi Nyasaye. Wechung' e nyim pastor ni, dong gi Nyasaye. Wechung' e nyim jawendu mong'ere ahinya, dong gi Nyasaye. Wechung' e nyim international preachers ming'eyo, dong gi Nyasaye. Wedong ni un gi bisobi mo area inya, dong gi Nyasaye. To kidong gi Nyasaye, ka ng'ato dong gi Nyasaye, ka ng'ato dong gi Nyasaye, ka ng'ato dong gi Nyasaye. Mama moro nyogo na simi nyoro gotieno to wacho na ni anda wacho wach moro to nogo tik ni wach na adier. Mo wacho na ni ka ng'ato nigi Nyasaye lilo mokuru, Nyasaye okuru. Mo wacho ni en Nyasaye ma janyiego mokrew gi nyiseche mamoko. Mama no nyoko na ni wach mane wacho cha en 100% to mana ka ng'ato dong gi Nyasaye. Moko ruwo Nyasaye. Moko keto joma moko. Oko luore. Wan gi ng'ane wagolwe. Daudi ne onge ng'ato. Daudi nodong ng'ato kende kama. Be ing'eyo gimomiyo Daudi noloyo lweny? Nikech ne gimakore gi Nyasaye ji ariyo. Okone Nyasaye, okone Saulo ni ng'eyo. Pile kodieji biro, dubu biro mondo cham rombe baba. Kata ondiek biro mondo cham rombe. To ayieche amake gi yetike. Tayieche. Tareso rombo e dhoge. Omi ja-Filistia makia Nyasaye. Kunyal fiano no ganda Nyasaye maduong'. Kawuono Goliath biro ng'eyo ni nitiere Nyasaye moro e Israel. Ing'eyo Daudi Goliath ogo picha mar maiti. Mane kaka joma wasiguricho kabisa. Jasigu nyalo kete gimoro kuomi gi thuon. Mukone ng'ane dongo jo-Illuminati. Iparo ni en kanye nang'o? Mano jo-Illuminati mathuon. Tieni jasigu keto gimoro amora kuomi. Macho chot. Macha chalo kama nitie gik ma giketo kuomi. Jasigu no keto ni Daudi no setho to Daudi to ngima gi gogo mbaka. Gimino regi Daudi maka Jesse. Pako Nyasaye.
Jasigu nyalo timo gimoro amora kuomi mondo nyingi Nyasaye okethre. Mae mane jasigu dwaro kuom Daudi maka Jesse. Wach machal kamano nodonjo ne Daudi. To kono okay, awinji maber, mane kake chako, ing'eni nitie samoro maka jasigu biro go yuma, to winji tingri, misungri, mikone okay, aneni jal ma an go, loi maradufu, apako Nyasaye. Eka Daudi wachone. Ni biro gi tong' dindo gi tong' abacha, kiwuoro ni lweny lo gi tong'. Ana biro ni gi nying achiel kende. Mane wach matemo wacho ni beduru gi Nyasaye ji ariyo kama, two people. Bed gi Nyasaye kod in. Weri jago iluongo nang'o? Ng'at ma jabathi. Weri go bed gi Nyasaye. Daudi kone ni winjo. Biro gi tong' dindo kod tong' abacha. Ana biro ni gi nying Nyasaye ma Nyasach Israel gana gi gana. Akoro ni tinende. Akoro ni tinende. Ni tinende ni. Tinende ni. Kawuono. Nyasaye biro chiwi e lweta. To ka Nyasaye ochiwi e lweta kaka winjo ne Nyasacha nigi teko mang'eny biro chiwi e lweta ni. To wi jo-Israel dhigo. To ringri kod ringri jolweny mag jo-Filistia biro dong' na winy mag thim gondiegi. Mano ng'ama ong'eyo jal ma en go, ong'eyo Nyasache, ong'eyo jal motiyone, ong'eyo jal mowuoyo kuome, ong'eyo jal mowuothone, ong'eyo jal mogone chonge piny, ong'eyo jal moywakne. Ok songa. Ng'eyo Nyasaye. Ng'eyo Nyasaye. Ng'eyo Nyasaye opogore gi lemo. Ng'eyo Nyasaye opogore gi bedo jadin. Ng'eyo Nyasaye opogore gi dhi e kanisa. Ng'eyo Nyasaye opogore gi bedo jatelo. Nitiere jal mong'eyo Nyasaye moting'o. Ing'eni wasiki biro wacho gik maracho kuomi. Awacho ni adiera. Kibiro wacho gik ma kiwinjo to wiye mabari. Ipiny Nyasaye chakore nade? To age kanye. Ne, mano ok ochakore sani. Nyaka ndalo mag Daudi ka Jesse. Negi wacho gik maricho kuom Daudi. Ma jomoko nene ka nyathi matin marawera mapok okedo, man gi kede lwete. Mano ne ok ochando Daudi. Eno wacho ni nitiere Nyasaye, idong' gi Nyasaye. Nyasaye ma ng'ato dongo no. Nyasaye mane Daudi odongo. Ma Daudi onego Jagath. Matong Jagath, pand Jagath emo ng'ado ng'ute. Be winji chunyi no winji dong gi Nyasaye moro sani. Achaka noyo be ing'eyo gimomiyo Daudi noloo lweny. Nikech nodong' gi Nyasaye ji ariyo. Kata obedo ni pache ne tin, to ni kemo ma mar jo-Korintho. Ni Nyasaye notiyo gi gik ma piny chayo ka gima nono. Gik ma onge ma ji ok ogeno. Ng'ama onge kata wuoche no, ma onge mitoka no, ma onge pesa no, ma onge gi plot no. Ema Nyasaye nyalo kawo mondo tigo, mondo kudgo winjo mariek. To mae momiyo Daudi noloo lweny. Nikech en obetie ne Daudi onge modong', wach machielo onge go, en odong' ni gin gi Nyasaye ji ariyo kama. Ji ariyo gin gi Nyasaye, two people. Daudi nigi Nyasaye ji ariyo. Wacho ni ka Nyasaye owe, Goliath onegi. To kuoni Nyasaye na ng'eyo ok ibiweya nikech kata kondiegi biro mondo cham rombe buora, to pok ni weya, imiya teko, tayiechogi, takawo rombowa. Omiyo Jagath makia Nyasaye ni ok notim jo-Israel gimoro. Gin kawuono ndalone ogik. Atemo wacho niya, be nitie wach mosesandi, nyise nogik. Kode ni kawuono ogik. Ogik. Kawuono ayany moseyanyigo ogik. Anjao mosenjawi ogik. Achaya mosechayi ogik. Pressure mosechami ogik. Awacho ni chode moseluongi ogik. Nawe mosebayigo ogik. Yedhe milokoni ogik. Winyo gi thuol mioroni ogik. Kawuono ibiro ng'eni nitiere Nyasaye moro ma ka ng'ato dong' go ji ariyo to Nyasaye nyisore kaka Nyasaye. Nyasaye ma kata korie mathong' tikone ruoth adong' kodi. Nyasaye dado gino oko.
Nyasaye makata ich emotamore wuok iyanyi pile kone ruoth ni wadong kodi jari Nyasaye kachaka yudo moro ine mawarom iroma ine mawadong kodi awacho ni kani piere ng'ato madwa dong gi Nyasaye to sakororo wacho mosechamo chunyi wacho miseyuake wacho mosechwero pi wang'i wacho mosetami nyiero wacho mosetami bet pamoja gi ji wacho momiyo kiwuotho te kwano lweti wacho momiyo kiparo tadundo nigo ni tibi nikech en wach malich machando chunyi kawuono wabiro dong gi Nyasaye ji ariyo kaka Daudi ka ji senodong mololwe gima wadwaro mondo watim wadwani walolweny mani nyimwa ma jachien keto gi thuon kawuono wabiro loye mondo nying Nyasachwa oting malo mondo nying Yesu Kristo oyud duong' mondo muma ma Yesu wacho ni an kuting'a malo tabiro miyo ji duto bedo kumantie mondo Yesu no wating' malo kata sani sana rabi wuod Nyasaye Manueli jal madong kod ji biro dong kod sani nitie jomoko ma kata gilemo to chandruok manochande iga par mokalo pod chande od lemo omera wane ka Nyasaye ni kage teko mang'eny obiro rucho gino sani nikech raba mar Nyasaye korucho to onge raba machiel onge gima ndiko onge nikech ondike muma ni ka Nyasaye ogolo gi oloro dot to onge ng'ama yawo to koyawo to onge ng'ama loro Isaya 43 wesa 13 to wacho ni ya ni gima Nyasaye omako gi lwete kama onge ng'ama golo kuome to mokethore koloso to chak kethre kendo bende tie wach midwa ni mi Nyasaye sani nikech awinjo e Roho Maler wachona ni nyaka jok mawinjo message mawacho ni nitiere ng'ama nigi chandruok mokia kako oruchi okia kako gol okia kako pudhi okia kako tieki tasekelo jal mabiro tieko ni jal manotieko ne Daudi ka Jesse Goliath nyime ratiro wacho na biro somo kodi muma mar Samuel mar ariyo 15 matindo 30 wacho wach moro mamit ne chunya kabisa wewe wasome kodi West Predek line mar adek wacho ni ya Ruoth Nyasaye asai lok rieko ma Athinophel mondo obed mana fuwa nitiere wasiki maloso ni rieko pele nitiere wasiki ma program bi magitiyo they follow even your footsteps but today I am here to tell you that we have the original God Daudi wacho ni anya sacha rieko mar Athinophel olokre fuwo mae kaka dwani lem sani ne wasigu mosusandi pile mirieko gi olokre fuwo ndike muma mar Isaya ni miwasika one mana mudho to ka giringo mondo gilawa to gikiera ma wacho ni Daudi nyiso Nyasaye ni Jehova mirieko mar Athinophel olokre fuwo bende nitie jasigu moro masetiano ni mirieko ne olokre fuwo sani kikalo kuom nying man gi teko nying Yesu Kristo ma Nazareth benitie lopi moro manyocho mai gi thuon gi wang teko mirieko gi olokre fuwo kawuono kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth awacho ni benitie ng'at moro madhini ka juoga pile mirieko ma en go olokre fuwo sani kuom teko mar msalaba Kalvari awacho kendo ni ya benitie dhako moro manyokunyne yath ma nyithinde thatho oyaye mirieko mar jasiki olokre fuwo e nying Yesu Kristo mar wuod Nyasaye Nyasaye mirieko gi mondo olokre fuwo wan ka mondo wamirieko mag wasiko olokre fuwo kuom nying Yesu Kristo akia gimidwaro e nyim Nyasaye an ok ang'eyo gimidwaro e nyim Nyasaye Daudi mara oi momboi mong'eng moko dhi sikul maonge rieko moko somo lweny maonge gir lweny oting'o kede owena dhi kwa rombe ka Nyasaye ochung' gi ng'ato to nyaka ng'ano lo lweny nikech Nyasaye ni kode
An bende winje iro maler. Jal machandro koromo ni biro bet gi Nyasaye sani to nyaka ilalo wen machiemo ne tim neno. We ok nyal wil chieng' tich adek. Kane chuny taon. Jal moro no biro ira man gi chandruok. To simba ywak saa 8:30. To wacho na ni an ng'ane e piny makama to ne an askari jela to nase retire. Kata kamano bishop, joma ne retire go te pesa gi nosewuok. To an maro kwama kia kumo kwami asedhi lemo asetemo otamore. To kaluwore gi messages gi maluwoga fwenyo ni Nyasaye nyalo timo na gimoro lemna. Abena ka chandra kode alema diri saa 8:30. Kanyiso Nyasaye weche maro maler no miya monda wach ni Nyasaye ko uso ng'atno. Kakinyoro mokinyi saa 4 okinyi. To jalne gona sime. Nekech noka sevo namba ne. To koni an jalweny manyo gochoni. Ja prison manyo gochoni cha. Kaka nyi lemo saa 4 sane jo banko gochona na dia pesa na. To mana Nyasaye manade, to mana Nyasaye malich mitimo nade. Kare pesa gi neni kure, madakika matin milamo e diru tieno kacha, pesa 8 nyoro nyako diru tieno, Nyasaye osekelo gi, adhi omo gi sani. Kendo adhi kao barua moro Oduma Center Kisumu, adhi kao go pesa. Awacho ni kata kawuono ok ne jalcha kende, nyaka in miwinjo message. Nyasaye ni ka, mundu tim ni gimoro. Nyasaye ni tie, mundu lok wasiki rieko gi bedo fuwo. Nyasaye ni ka, mundu yedhi magimanyi go kethre. Nyasaye ni ka, mundu tim maber. Ubedi ni chiel, ubedi ni kuot, ubedi ni okumba, ubedi ni raum. Adwa ni walem kodi. Nikech kata dhi mang'eny, to ka Nyasaye kudwa ka kidwaro mondo Nyasaye konyi, ok obi konyi. To kata dhi Nyasaye maduong' amiyo nyingi duong'. Jali ne winjo message ne. An bende magi mane okaloso. Roho emo miyago kama antieni. Timiyago nikech jogi ywak. Jogi nyono piny. Jogi ocha. Jogi ojar. Jogi yango weche kuomgi. Jogi manyo kalemi manyithim. Ruodhe tim ne ng'wono. Nyingi musiko yudi duong'. Alami nikech in jadiera. Remo manuchwere msalaba Kalvari. Kinda selami ka yie. E nying man kod teko. Nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen and amen and amen. Shalom. Hallelujah.